Chiegni kendo wadhi nyime yudo weche manyien. Wayudo kanyo ni telogo kata telono mano ma ochung'ne Mbalarieny e Pachoka sani to ogolo Siem mano mager pino ni gibiro bedo ka gimayo lesen Mbalarieny mago ma bende chiwo kit somo ma bende ok opuodhgi mar mondo mi gichiw ne jopuonjre. Kane ochiwo Siem maket kodama apisa maduong' mano mar duolno mano Mike Kuria okoni nyaka gie sani nitiere Mbalarieny 15 mago ma bende tiyo ataro mano mar chik kendo osemagi lesen mano mar tich. Bende e seche gogo Mbalarieny okwa mar mondo mi gitem gi maki kendo giketie tim yorego mago mag tiyo kod lony mano manyasani kaka yo mano mar neno ni jopuonjre mago ma bende wuok e lwetgi nitiere kod lony mararieya. You may also have seen actually that we have closed down graduation for any of the bogus universities. I think we will not tolerate, we will not allow institutions to operate in this country if they are not accredited. Of course, you know, criminals commit crime, but they don't tell you they are about to commit crime. So you catch them in the process of their committing crime. If we do, we'll close them down, we'll hunt them down. This is the right time for outspan global universities to be born. Why? CBE, those Kenyans are on the way. Those Kenyans that are driven by competence. We are targeting those children that have passion. We shall embrace positively technology. AI is a friend. The future will belong to institutions that train healthcare professionals who are not only technically competent, but also ethically grounded, compassionate, innovative, and socially responsible. This is a niche that outspan global university has deliberately chosen.